Koro oyangore ni apis jomin wach pacho ka ODPP ndikone duol makedo kod weche mibadhi EACC mondo owit oko dwaro mar kumo mane en gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya bende ne owal gi jatend piny kaka jatend migao mochung'ne ohendni matindo tindo kaluwore gi weche mibadhi ma EACC. Kata kamano wacho ni okwedo kwayo mar mochwalnegi kod apis jomin wach ka giyango ni barua makamano obiro modeko bang' kane Oparanya osewal. Barua mar apis jomin wach ne ondiki tarik 8 mar dwe mar 7 mar higani. Kata kamano EACC wacho ni barua makamano ne giyudo tarik 25 mar dwe mokalo. EACC kata kamano nigi penjo mathoth gima omiyo apis jomin wach pacho ka ok dwa mondo gidhi nyime gi bura mar kumo Oparanya kaluwore gi weche mibadhi misego. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Duol makedo kod weche mibadhi EACC koro yango tuk paka go yieyo kaluwore gi okang' manokaw kod apis jomin wach pacho kae bang' chwalo negi oboke mondo kik gikum mane en gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya kaluwore gi weche mibadhi. Oparanya gi sani owal kaka jatend migao mochung'ne ohendni matindo tindo. EACC nondiko ne apis jomin wach pacho kae ka giwacho ni gintiere gi neno motegno magichwalo ne apisi no mondo odonjne kendo chiw kum ne jok ma iseyo gi weche mag mibadhi. EACC ne ondiko ne apis jomin wach pacho kae ka giwacho ni gintiere gi neno motegno magiwacho ni apisi no mar mondo mi odonjne kendo ochiw kum ne jok ma iseyo gi weche mag mibadhi. Kaluwore gi bura madhi nyime, duol mar EACC pod omako chung' mondo apis jomin wach pacho kae ochiw kum ne achije duto ma iseyo gi weche mag mibadhi. Maen kaluwore gi oboke mabende ne gichwalo chieng' tarik 4 mar dwe mar 12 mar higa mokalo. Kendo apis no ne oyiere gi barua makamano chieng' tarik 18 mar dwe mar 12 mar higano. Nyaka chop sani okinde mag Oparanya seyo duol mar EACC mar kosa luoko nying Oparanya motelo ne chenro mar dayo dhoge e lemo mar tend migao chieng' Jumapil. EACC kata kamano ne ochwalo paro ne clerk mar od bura maduong' ma pacho kae kaluwore gi report mabende ne gichwalo ne apis jomin wach pacho kae mondo donjne Oparanya kaluwore gi ketho mopogore opogore moriwo seyo mar mibadhi, tiyo marach gi apise, luoko pesa e kind mamoko. Kata kamano, chieng' tarik 8 mar dwe mokalo, apis jomin wach pacho kae ne oloko tanga ka giliko ni ne giyudo barua kowuok kuom kinde mag Oparanya maliko ni omenda ma iseyo godo Oparanya ne oyudo kowuok kuom jok mane omiyo tenders e kinde mane en gavana kendo ne ok oluok pesa wirani magi ne gin gopege mabende ne ntiere oko. Duol mar okwach kich kata kamano ne ondiko ne duola makedo kod mibadhi pacho kae ka giyango ni thoth buche mane odonjne godo ne en kaluwore gi omenda manochul gi director mar kambi mar Sabema International Limited kaachiel gi kambi mar Sesele Resources Limited, omenda manochul gi Joseph Obulunji Okutoi ne kambi mar okinde mar Marende and Nyaundi Company Advocates mondo chiw thuolo ne Oparanya mar nyiewo ot namba LR namba 10034 mantiere gwenge mag Forest Edge Green Villas mantiere Karen Bore Nairobi. Kaluwore kod apis jomin wach pacho kae bende giliko ne oseyangore ni omenda maniseyo ni ne oluoknegi nomenda mane oyud kowuok kuom hola. Kopogore gi mano, apis jomin wach bende yango ni nyalo bedo matek mar donjo ne achije ma iseyo kod weche mag mibadhi e burano kendo chiwo dwaro mar mondo mibuche duto olor kaluwore gi nok mar yudo neno moromo. Kata kamano, kata bed ni dwaro mar donjo ne achije miseyo kod mibadhi nitiere e lwet apis jomin wach pacho kae, Jalup Spika mar od bura mamalo Gladys Sholei to ramo ni EACC onge kod oteku mar kumo achije miseyo gi mibadhi. Wirani tijgi en mana mar nono mibadhi. EACC has no authority whatsoever in law to clear anyone. They can only investigate you for corruption. So the self-declaration form is for custody by EACC for future investigation should they be necessary. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.